Ramogi TV, Nairobi. Komanda mar obila machon e kaunti ma Nairobi, Adamson Bungei, okichore mabor gi nek mar rawera Rex Masai manochwad gi magina e kinde ng'anyo mag Gen Z manobagi e pacho ka higa mokalo. Bungei wacho ni ng'anyono noywayo nyaka jonjore mane nigi magina, omiyo onge ranyisi ni obila ema nonego Rex. Bungei bende wacho ni nochuno piny owacho be mondo ool opisas moko moa e bad migepe mopogore opogore mar kweyo tulono ma ok mana polis kende. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Idoho ma Milimani, janeno mar abich buch nek mar Rex Masai, ma en komanda mar obila machon e kaunti ma Nairobi, Adamson Bungei, nochopo mar duoko penjo ewi nek mar rawerano, manochwad gi magina e kinde ng'anyo manobagi gi rawere mag Gen Z e pacho ka higa mokalo. Kochiwo neno mare e mbele jal bura Godfrey Sarigo, Bungei olero ni obila ne onge gi ripot mora mora ewi ng'anyono, kendo ng'anyo makamano ne giwinjo mana ripode e yor mbui. Started at around 11. A number of young people and a population grew up within town. That became a crowd and led to the demonstration within CBD. And at the time, that is within 11, the entire town was invaded by young and a group of persons. Kuom mano, Bungei wacho ni nek mar Rex ok nyal tud godo obila kalore ni ng'anyo makamano. Bende noywayo apisa mamoko machalo mago mag jela, NYS gi mamoko mane oor gi piny owacho manoriwore kodgi mondo mi okel kwe e kinde mane rochruok mar arita medo jimbore e bomano. Kata kamano, ne onge chik mano omegi mar rakore gi jong'anyo. And in police service, the operation or mode operandi depends on the situation that leads to reaction and action to be taken at that time and period, and at that time of need. Of course, to the extent even we had the military team, we had the officers from prisons and NYS and so forth. So the only thing that police did on that time was reacting to the situation. And that was a reactional situation that led to deployment of each and every available police officer or security agency within the CBD. I'm clear in my mind that there was no operation order. Owacho ni ng'anyono nokikore gi oganda mane ketho mwandu ka bende noyo nyaka jomaundu manochopo e ng'anyogo gi magina magi giwegi. Mano onge ranyisi manyiso ni magina mano nego Rex ne oya ir obila. In the melee of that disturbance and also destruction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. We have also groups and goons who could be still armed and they can still use the same firearm. So in this matter, therefore, unless the police are aware or reported to police, we cannot confirm a situation of shooting. Olero ni noyudo sime ewi tho mar rawera moro kawe hospital ma Bliss Hospital mantie apaya matomboya manoyangone ni rawera noyudo hinyruok mar magina e bamne kendo wito ngimane e kinde mane gitemo rese. I didn't have any much report because then it was just a report made. Then we could not tell and know exactly what could be the cause, perhaps apart from the physical injury that was seen then, until when the doctors could have done the postmortem. That's the time we come to understand what might have happened. But initially, we didn't have any report on that. Ng'anyogo nokelo lal mar ngima. Kanyaka sani moko kuom rawere manoyudo hinyruok pok ngimagi oduogo kama kare ka jokedo ne ratiro mag oganda bende osebedo kaso sirikal kuom lal mar ngima mag rawerego. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni seneta ma Kakamega Boni